Oyawore Julia, ichiew nade kendo machiegni e twak marwa? Erokamano kuom rwaka, wachiw maber. Machiegni. Erokamano. Anyako Ramogi Ajwang' mana kaka iseneno, mano e wendo mosechopo e studio ka okinyi ma kawuono. Wendo machielo, mano mar mano Chrysanthus Gony, director mar HR ka TAC obobedo ka oriwore kodwa e kinde modhi mbele kod twak marwa. Kaachiel kod Zablon Awange, jagoro mar Kupeta, bade ma Kisumu, en bende obobedo ka oriwore kodwa. Nyako Ramogi Ajwang' bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e nambwa mar ote machuok 23600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Ote magi abobedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Gi sani wabo mana chako twak kod Julia Ouko, mano jalup director ka Social Health Authority. Ka wachako twak marwa okinyi ma kawuono, Julia, wang'eyo ni golo jopuonje e bwo okumba mar thieth mar Minet ka gidhi e SHA. Jopuonj osebedo kod paro mopogore opogore, moko kuomgi ne ng'ur nang'o momiyo igolowa e Minet titerowa e SHA. Kata kamano iwacho ni ka igolo jopuonj e Minet kiterogi e SHA, nitiere benefits moko ma obobedo kobiro godo. In kaka jalup director mano mar Social Health Authority, e kinde ma magi duto timore, wanyalo wacho ni gin wanyalo wacho ni ber mage kata benefits mage ma seche moko ne onge okumba mar thieth mar Minet ma koro jopuonj biro bedo ka yudo e bwo okumba mar thieth mar SHA? Erokamano ahinya. Jopuonj biro koa e Minet. Wan warwakogi kendo wamor mar bedo jogo mabiro miyogi thieth. To ka gibiro, gik mane giyudo e Minet onge kata achiel ma gidhi lalo. Gidhi mana medo kata nene ber. Nikech kaka koro gidonjo, ne nitie benefits mane giyudo. To mago te kane wabet piny wanono, ne wanwang'o ni mago bende pod wanyalo miyogi. Kendo kata medo e wiye ka nitie dwaro machalo kamano. Omiyo benefits go ging'eny kaka gidhi biro no. To gimoro amora mane gin go, daher nyiso jopuonj ni kik giluor ni gimoro dhi lal kata gimoro dhi dong' kata gimoro dhi lwar kamoro. Odhi biro kaka ne en to bende odhi bedo maber. To ginyalo mana liegore ni to gin.